Odinga. Haya, keti chini. ODM! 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 Haya, wameshindwa, Asante sana. wameshindwa. Swali la mwisho, Jadolo. Nyasuna, njoo karibu. Swali la mwisho. Haya. Haya, Niambie jina swali lako la kamili. mwisho Peter Anyang' Nyong'o. Amepata apewe kitu. Peter Anyang'. Mheshimiwa Robert Mheshimiwa Robert, Nyasuna. mpatie. Swali la mwisho. Muhoroni. Swali la mwisho. Haya. Njoo, njoo mzee. Najua. Haya, tuambie majina yako kamili. Kwa majina naitwa Antonio Nditi Kola kutoka Kisumu West, Kisumu County. Nataka uniambie executive director wa chama cha ODM anaitwa nani? Haya, Haya, ameboronga. Ametoroka. Haya. Amesema ana pesa Mase- mzii mingi sana. Pesa ziko hapa mingi Na wameshindwa mmekataa. kuchukua pesa za Mheshimiwa Robert. Sasa Sawa, asante. tunataka kumwalika Odos, no. ODM oye! ODM fire! Nataka sasa nimwalike Aroji Chogo. Aroji Chogo. Aroji Chogo, tafadhali njoo. Wakwayo ni mondo wawuoguru kae, wawuoguru ka. Tuondoke hapa mheshimiwa. Mheshimiwa, in ng'ama ng'eyo. Waywaka, waywake katika. Mondo wadhi forward. Ngomolinge solo nyathi jumiuono ngoma kagochoga. Ani kuachulinge solo nyathi juriuono ngoma kagochoga. Ngomolinge solo nyathi juriuono ngoma kagochoga. Ngoma tumola, wuona sungo siemna. Ngoma tumo jonyo, wuona sungo siemna. Ay ilumino buru, wuona sungo siemna. Ay ilumino buru, wuona sungo siemna. Wuonya lego chuma liet ng'ani wenga. Wuonya lego chuma liet ng'ani wenga. Ani turiruri, Nairobi water turiru. Ani turiruri, mababa wino turiru. Ani turiruri, Nairobi water turiru. Wapi waheshimiwa wote? Aisha Juma turiru. Ani turiruri, Maivo Bakara turiru. Ani turiruri, Amila Sieba turiru. Ani turiruri, Nairobi water turiruri. Ani turiruri, Sieba turiru. Ani turiruri, Benesoda Sieba turiru. Ani turiruri, Nesoda Sieba turiru. Turiruri, Maedo Sieba turiru. Ani turiruri, Benesoda Sieba turiru. Ngomolinge solo nyathi juri wuono ngoma koagochoga. Ani kuchulinge solo nyathi juri wuono ngoma koagochoga. Ngomolinge solo nyathi juri wuono ngoma koagochoga. Ngoma tumola, wuona sungo siemna. Raila mino buru, wuona sungo siemna. Raila mino buru, wuona sungo siemna. Mababa wino siepena na sungo siemna. Masaro siepena na sungo siemna. Wuona sungo siepena na sungo siemna. Anguda kuja na sungo siemna. Anguda kuja taloro masungo siemna. Ani tuliru, mine yatina, mine yatina, mine yatina, manyo mine yatina, mine yatina, mine yatina, mine yatina, mine yatina, anaero mine yatina, mine yatina, o kabisando mine yatina, mine yatina, amanyo mine yatina, mine yatina, o kabisando mine yatina, atoto, ando mama, atoto, Sando mama Nyajo subana Yatna Mia nambani. Wapi nduru ya Ben Suda? Chugumure wenya diedo ja solo na kelo banjona. Umure Nelson Anguda kuja. Kuja. Wapi nduru ya Usha Juma? Ne yatina. Ne yatina. Ne yatina. Alois Rodi. Rodi. Molinga tumenya tigi yu nongo matumna eta nikechanga era guju chinya mona mara pingi ben ma yango molinga solo nya tigi yu nongo matumna eta era guju chinya mona mo makamu wa makamu chungu malo o anga chungu malo ichungu malo o angi chungu malo no diso simba wendi aloko nyaka no na churgi thu machal kama wendi aloko nyaka no na churgi thu machal kama Aisha Juma tumo choga churgi thu machal kama Aisha Juma tumo choga churgi thu machal kama Makato gindo tipo na churgi thu machal kama Agodi si ateloro machurgi thu machal kama Asungina do diso simba turgi tu Asungina do diso simba tu machurgi nyinga unga tu muluongo Chung malo o anga chung malo E chung malo o anga chung malo no diso simba Ar chu Mit kosok mit Ber kosok ber. Aya, tusonge tusonge. Tutonge. Onyi Papa J, Onyi Papa J. Onyi Papa J, Onyi Papa J. Onyi Papa J, karibu sana Mheshimiwa Nyikal, Women Rep wa Siaya, Christine Ombaka, karibu sana. Onyi Papa J, twende. Twende kazi. Ah, chukulia dance please. Tukulia hapa. Onyi Papa J, Ketora unakaa standby, unakuja na kina Marende. Hebu tushuke Maka chini. Jos. Tushuke chini. Unakaa standby. Unakaa standby. Onyi Papa J. Wakilia urudas please. Wakilia urudas. Tukulia dance please. Tushuke we boss. Shuka. Wamiel uramiel to jo kamera kae matero wa e piny mangima. Uwene gibe gimenyo wadonge. Ang notimre maber. Ketora unakaa standby. Tukubaliane hivi. Kubaliane hivi. Wasanii wote chini mpaka wakati unaitwa. Unaenda chini kwanza. Ukiitwa unakuja. Asante Mheshimiwa Paul Simba Arati, gavana wa gatuzi la Kisii. Masi. Onyi Papa J, Kagan dancers muende kule kwa mlango mulete mgeni kule. Onyi Papa J, Kagan dancers twendeni kule tulete wageni kule. Karibu sana Mheshimiwa Nyikal, Women Rep Siaya County, karibuni sana. Tunawapenda sana. Karibuni sana. Aya. Tukae chini tafadhali. Onyi Papa J. Pole pole brother, wacha vita box. Aya, governor, warwakuru governor Gladys Wanga Erodonjo. Warwakuru governor, warwakuru governor. Karibu sana governor, uchilo yako. Onyi Papa J, Onyi Papa J. Papa, take the stage, Papa. Papa, Papa, take the stage, please. Oticho Jasuba, are you ready? Oticho Jasuba. Wabro kwayo. Oticho Jasuba. Aya, jawa muchungkage. Onyi Papa J. Wadwa nubed piny katulo. Ketora unakuwa standby. Ukiwa na Marende, Maka Jos, mnakuwa standby. Samahani kidogo. Tutakubaliana hivi. Mpanga ratiba anaelekeza ratiba. Ukiwa msanii, ukiwa mzungumzaji, utazungumza wakati umeitwa, sio wakati unataka wewe. Kwa hivyo, kwa mara ya mwisho tunaita Onyi Papa J. Kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho. Kwa mara Onyi Papa J, na mjue Emma Jalamo is in the house. Emma Jalamo wako ndani ya nyumba. Onyi Papa J. Ketora unakuwa standby na jeshi ya vijana. Yeah. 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 1, 2. All right. Shibita, shibita. Aha. Sanda na ngoma mama. Kwekiri sanda lera tuti yorala. Nyapijo lango milinya givikira po. Nyajona ni nyathi givikila. Ajibie. Sanda na ODM, ODM, ODM. Nyakwadayo. ODM. Nyajona ni nyathi givikila. Yurgiana, Simla, Buena Borugana, Chuchpin, Machuñeluo, kidogo. No llego, yo suba, ya curo la, na jag na tuma ya, voy a ver na molo tenga, ni poco na nuango mi pimo, Raila poco na nuango mi pimo. Choma mateno bata agwamo wonyala ko pedoruete do moke songo pero do moke makamu do moke songo oengo do moke songo mama do moke songo konai William Ruto do moke songo gidoluo. Yeah, sure, yeah. Choma mateno bata agwamo wonyala ko pedoruete do moke songo pero do moke songo tango do moke songo Ruto do moke songo gidoluo anyang nyongo do moke songo gonage. Ya kimagur Shikilia Shikilia. Halo, kila mtu atoke kwa stage tafadhali. Even the securities tutoke juu. Tutoke kwa stage, hatutafanya kazi hivyo. Yeah. Tutoke kwa stage. Wawoguru. Halo, security, tutoke kwa stage. Check. Mimi nauliza nyinyi munataka Onyi Papa J aendelee? Check. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Sasa ili tuendelee, nyinyi muone na kila mtu aridhike, kwanza nataka nipange hapa kwa jukwaa. Si namna hiyo? Hapa kila mtu ashuke isipokuwa huyu mfawidhi mwenza. Tuanzie hapo, si ndio? Upande wangu wa kulia kila mtu ashuke. Upande wangu wa kushoto tuanzie hapo. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Tunaanza na hapa kwa jukwaa, si ndio? Aya, kila mtu kwa jukwaa ashuke. Alafu tunaenda huko mbele. Unajua tuko na wageni wameingia hapa. Mnataka kuwajua? Mnataka kuwajua? Wangapi wanataka kuona Cabinet Secretary John Mbadi? Wangapi wanataka kuona Cabinet Secretary Hassan Joho? Aya, Governor karibu. Asante sana. Halo. Ruauntie. Adwa kwa kijende manikagi mondo wuo kanyo. Tafadhali. Security. Adwa kwa kijende manikagi te wuo ka. Omera wuoguruka. Tokeni hapa. Wuoguruka, wuoguruka. Toka hapa. Wewe toka hapa. Toka hapa. Vin goljogika. Jiowokate. Kijende man konigi, please. Doguru kocha te. Doguru gikucho te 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 te. Jakobo kinyal biro kaka chalo kama. Tafadhali. Ng'ama dwa chung' e diere ka obed e lo. Kidwa chung' e diere ka bed e lo, e lum. Kidwa chung' e diere ka bed e lum. Security te wuoguru e stage kae. Omera wuoguru ka. Tokeni hapa tafadhali. Tokeni hapa tafadhali. Toka, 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 toka. Ne, jabo, jakabondo, goluru jika, jite uoka. Ai, ai, uru. Ya. Ai, uruka. Ya. Aya, hapa pia watu watoke hapo tafadhali hapa. Ai uruka bana. Ng'ama dwa bede iye ka obede lum. Kidwa bede iye ka bede lum piny. Vin, Jakabondo. Jogote ng'ama dwa bede iye ka obede lum. Ng'ama dwa bede iye ka obede lum. Ng'ama dwa chung' e iye kanyo obed e lum. Aya, kidwa bet e iye kae bed e lum piny. Kidwa bet e iye ka bed e lum piny. Jogo aneno u kanyo, bed piny. Kok kamano to ia kanyo. Bed piny, sit down. Sit down, sit down. If you want to stay there, sit down. Sit down or go to the back. Joma nigi kombe, bedure kombe. Ng'ama nigi kom obed e kom. Tafadhali. Ka in gi kom to bed e kom chien kanyo. Pale kwa kona kaeni chini. Chini tafadhali. Chini. Omera bedure lo. Bedurelo, tokeni hapa bana. Kae chini. Kaeni chini bana. Chini kabisa. Hii kona hapa nataka watu watoke hapa tafadhali. Mtu anataka kukaa hapa ndani akae kwa nyasi. Jingenkaji duane no function. Tafadhali. Omera, toka hapo. Wewe kijana wewe, toka hapo. Nodi. Gol bodyguard ma mheshimiwa were no, wuoguru kanyo bana. Beduru piny. Ka un kae, ng'ama dwa bet kae obed piny, bed piny bana. Piny. Yeah. Wekeni baria hapo. Sawa, tokeni hapa. Nyinyi tokeni hapa bana. Sawa. Kamera hii duka. Tokeni hapa bana. Kaeni huko chini. Aya, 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 ODM! ODM! Adwa ni Jacob nie ndege biro. Tadwa none aneni jo ODM benika. Nataka baba aone kama watu wa ODM wako hapa. Chukua kofia yako, toa kwa kichwa. Haya, namna hii, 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 namna hii. Bas. Asanteni sana. Bagi. Aya, Eronyi. Nataka kuomba governors wote na ma-CS mkuje hapa mbele, watu wanataka kuwaona. Our governors, our CSs, our MPs ambao wako hapa, watu wako hapa wengi sana. Emma Jalamo. Ungeni waziri. Emma Jalamo. CS John Mbadi Ngongo nika Jomorwa kwa Mbadi Nyang. Bas. CS Ali Hassan Joho wako hapa, wale wamemkaribisha. Bas. Tafadhali na waomba mje. Onyi Papa J tafadhali. Onyi Emma Jalamo. Panurgiana, Sibda. Wena wulu na chunpi. Ah, ma chunyiluo. Ni ano nyangu Yesu banya kurula na jag na tuma jaya. Wewe na mulu tinga. Poko na nwango mipimo. Baila poko na nwango mipimo. Chuma matendo bata agwango wonyala ko pedro eta domo kesungu dero domo kesungu yo domo kesungu yo domo kesungu gona ni yo no mare domo kesungu ge dolu ya kimako woro gi ngarai la de mono no Komina kinyitinga mitereko aero chopeko akimpenyo kama kendo nwayo penjo oganda majo Kenya karapele unu larango oganda majo nyayo karapele unu larango Mudavadi tingo bare oh William Ruto tingo bare Anyang' Nyong'o tingo bare Kotamora nidoko chalo kama agwambo wuonyala gono tingo bare to wacho niya ni pesa nyochoro wuok loka makunyo barabara moko gero mashule to moko gero sekondari to ng'ani tiyo marach ni ng'ani tiyo marach joluo aka kunge oni jokabimbe gi le mawuor to jogo wacho kakia keleng'eleng' an kata lotar wapi duru awai. 9 ne wadhi Kasarani. Tarik 1 dwe mar 9 ne wa Tarik 1 dwe mar 9 ne wadhi Kasarani. Nani golo waziri, golo wajumbe od bura to samo kama. Agwambo wuo Nyalego golo chik, to ng'ama loke chike bende onge tinga wuo Nyalego romo tel. Amolo tinga pok nanwang'o mipimo. Rift Valley pok nanwang'o mipimo. Rift Valley pok nanwang'o mipimo. Ei Nyanza pok nanwang'o mipimo. North Eastern pok nanwang'o mipimo. Mayamolo wuo Nyalego tinga. To chuma lieti ikonyo piny osiepna ne. Mheshimiwa Kuria. To ang'ni tinga ang'ni to ang'ni wapi tinga ang'ni to ang'ni wuo Nyalego mwakani nyono. Unataka nani? 1 2 3 shikilia. Asante, asante. Emma Jalabo, unakaa standby mahali. Standby mahali. Tukae chini. Ber koso ok ber. Ber koso ok ber. Ber koso ok ber. Nyinyi mumefurahi? Basi tukubaliane hivi ili tuendelee kwa mpangilio. Hapa kwa jukwaa tulisema hatutaki watu. Wapiga picha mutaenda chini wote sasa kwa heshima. Wale wote mumesimama mbele ya waheshimiwa, tafadhali muondoke ili tuanze rasmi tukimsubiri mgeni wa heshima. Karibu Your Excellency. Aya, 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 ODM! Ne. We. Aya. Aya, ngoja kidogo. Shikilia. Joma ni chien kata ka nitie joma ni chienu kanyo. Akwanu bede kombe ma un gogo, ata akwau. Onge kombe. Ha? Onge. Sawa. Koro kwa wacho ni ODM mokwongo iwacho ni tuko tayari. Mar ariyo wawacho ni onge ringo. ODM. ODM. Ya kwanza unasema tuko tayari. Ya pili unasema onge ringo. ODM. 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 Kao guti. Golo guti kendo. Koro wadwa wacho gino kwa fwa ogudu. Nyaka koni, nyaka koni, nyaka kocha. Aya, ODM. ODM. Asanteni sana. Nataka sasa tukimtarajia mgeni wetu mheshimiwa, nimkaribishe mbunge mwenyeji wa hapa, Mheshimiwa Daktari Lilian Achieng' Gogo, aje atukaribishe hapa Rangwe. Thank you so much. Thank you. Jothurwa, our people, untie, mnajua vizuri ya kwamba hii kiti ambayo nimekalia leo ni kwa sababu tumetuma expert wetu anaitwa Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o Nyang', akawa minister wa kwanza Mjaluo wa National Treasury. Adwa neno gi bat ng'ama biro ing'eni sani wacho ni pesa nindo kanye, pesa nindo kanye, pesa nindo kanye. Nataka nimkaribishe Waziri wa Fedha, our own son, Chairman Emeritus John Mbadi Ngongo. DJ tafadhali. DJ. DJ tafadhali. Yelelele, kumina diango. Yelelele, kumina diango. Ure diango, kalinga bajo pumata ya namo. Yadundalinga bajo baba mayo endi. Yadundalinga bajo baba mayo endi. Ure demo kalinga bajo ni mayo endi. Susu. Homa Bay oye! Rangwe oye! ODM! ODM! Erokamano ne welo mobiro ka. Ang'eyo ni wuon nyasi pok ochopo. Wuon nyasi pok ochopo, pod warito baba, warito koso ok wariti? To nakwayo Nyawang'aya thuolo nikech ung'eyo ni nitie ogudu moro manyocha orwakna ka. To ogudu ni chuna ni nitie weche moko ma nyaka dhi alos malo kocha. Koro akwayo Nyawang'aya mondo omiya thuolo mondo awach kodu matin nikech bende tinde abudhonu koso un ok ubudhona. Ere joma orwako nyang'e pa nyasi ni? Ei, awuoro kare pod uchiek. Koro adwa wacho weche ariyo kende. Namba achiel, abiro ka kaka ng'ama nyoja kom mar chama maduong' mogik East and Central Africa miluongo ni South of Sahara, North of River Limpopo, chama miluongo ni ODM. Chama nasebedo jakome higni 10. 2014 November tarik 21 nyaka higa ni 2024. Koro agone baba erokamano kata obedo ni pok obiro. Ni kana aweyo kom to neno ni kom kik kaw Homa Bay omiye Nyawang'aya. Koro an kawuono abiro mondo atim nyasi mar handing over. Akawo kom mar chama mar ODM manyocha asetayo higni 10 aweyo ne Gladys Wanga mondo koro obed jakomu iluongo ni chairmandu mondo omi dhi kodu mbele. Koro Nyawang'aya, kom mar ODM ang'eyo ni tije ok yot, lakini ang'eyo ni you are equal to the task. I know ni biro tayo chama mar ODM maber, kendo chama biro medo gerore, kendo chama biro medo ngirore. Wan ung'eyo ni nyocha baba oterowa kocha mondo wadhi wati ka weche ne tek ahinya kocha. Nya adonjo e treasury, adonjo e agulu, adonjo e idero kamikane pes jo Kenya. Awinjo ka jomoko wacho ni pesa onge. Onge sirikal manyalo bedo maonge pesa. En aena pango gi loso gi chano kaka pesa onego ti. Hey, Kaluma has reminded me of something which I will say. Koro kanya donji agulu kanye makoro antie. Nyaka nya donji dong uneno ka gik moko osechako chapni. I will make sure that the economy of Kenya is back on its feet. That is the work that I have. That is the assignment that President William Ruto and Baba Raila Amolo Odinga gave me to do. And I will do it diligently. I will do it with dedication. And I will make sure that the lives of Kenyans get better. The other thing that I wanted to say in English, I have been the chairman of ODM for 10 years, from 21st of November 2014 to this year, August 8th, 2024. That is a period of 10 years. I am happy and I want to thank the party leader, Raila Amolo Odinga, that when I was leaving the party chair, Because now the law does not allow me to be a cabinet secretary and become the chairman of the party. He saw it fit to retain the same seat in Homa Bay County and gave it to Gladys Wanga, who is also our governor. Today I am doing official handover of the chairmanship of the party, the biggest party south of Sahara and north of River Limpopo. The chairman is called ODM. So Nyawangaya, I want to officially, I wish I carried the katiba of the party, but next time we will carry the katiba of the party. I don't know whether we'll have a second handover, but this is official handover with in good spirit, good faith. Acha nimpatie kofia. Hii kofia ilikuwa kwa kichwa yangu. Leo ninatoa, ninaweka kwa kichwa ya Gladys Wanga. Asa yeye ndiye chairman. Ende chairman du. Ende chairman du. Ende chairman du. Allow me to say two more things, then I go back and sit. Number one, kaka cabinet secretary mochung' ne weche mag pesa. Kogik samiloso weche mag chenro kaka pesa tiyo. Nyaka wang'iye be kaka pesa lwar mwalo ka. Donge mano ni kare? Ah, wasewuoyo gi Ali Hassan Joho mochung' ne weche mag fishery and gi mining. Nitiere kaka wadhi keto pesa mobiro timo go maendeleo along Lake Victoria. Uyiego koso ok uyiego? Mar ariyo, an machiegni go Luch Kimira koso? Donge? Nyase luongo Lake Basin Development Authority CEO. Mwabedo go piny, mokona ni pesa madwarore mondo tijno ti atiya makoro onge wach moro en 700,000,000. Adwa nyisou kachung' Ligisa ka ni 700,000,000 no adhi kete budget mondo watiek wach mar Luch Kimira. Adwa nang'ade gi kanyo. Ero uru kamano joma Bay. Walamuru Nyasaye kaka wadhi no e kaka wadhi 2027 mago to Nyasaye biro loso kaka Nyasaye opange. Ero uru kamano. Ero kamano. Mano iluongo ni nyang' jang'o? Mano nyang' jadimo. And as it were, we share Mbadi with the rest of the world. We share Mbadi with the rest of Kenya. Kobiro mawabile matin kamano, donge koro dogo dhi osav jomoko. ODM. ODM. Onge ringo. Mine is very simple. I want to welcome you to Rangwe constituency. This is the constituency of peace and pineapples. If you are going back home today, kindly carry back home a pineapple with you, and you will have helped the people of Rangwe. Many facilitations. Your Excellency, the Governor of Homa Bay County, and our chairperson, national chairperson, kindly, Honorable, Your Excellency, much facilitation to you and your family. To whom much is given, much is expected. I know that it is a very, very big task. But Honorable Governor, you have the energy, you have the passion, you have the wherewithal to get our party to the next level. I also want to say this, that if you love our governor, Her Excellency Wanga, kindly register as a member of OD. It is the numbers, it is the strength of the party that we register. I recognize so many leaders who are here, but they are going to be introduced by my senior, the Honorable Millie Odhiambo, who is our minority whip. I want to laud my party ODM, because when it comes to emancipation of women in political leadership, ODM has taken the lead. I also want to laud Baba Raila Amolo Odinga for allowing women to compete equally with our male colleagues in essence of training and in essence of a good example to our upcoming generation. I am requesting you, Nyawangaya, that kindly make sure that ODM will do its golden jubilee. I will not come back to speak again. But next year, we are going to celebrate 20 years. We expect to celebrate 50 years under your leadership. Adwana watch kama gidho luo. Ng'ama nong'eyo. Ng'ama nong'eyo ni dhi timore e Homa Bay ka. Ni ng'ama miyo dhi bedo the first woman governor in the Greater Western. Ng'ama nong'eyo ni e party marwa ma wageno ni wadhi bedo gi jakom mamiyo. Nyawang'aya chongi gi lo. Chonge gang'o? Chonge gang'o? Chonge gi lo emorit godo party. Embrace all mama. Guide all mama. Share equally mama. And the Lord will bless you. Allow me to call my co-host. Wait, wait, wait. Kindly wait, Mheshimiwa. Mana Maten. I am going to call the member who was the chair of this organizing committee, the Honorable Sir Charles Ong'ondo Were, to come and say something. Waruaka nena uro Ong'ondo Were. Pindra. Sir Charles Pindra. Sir Charles Pindra. Thank you so much. Basi, asanteni sana watu wa Homa Bay. Naomba the organizing committee wasimame, na nataka tena niwa introduce the organizing committee kwa sababu ya kazi mzuri wamefanya, kutoka kwa resource mobilization, setting up of the arena, inviting all of you, managing the hospitality, communication and security setup. Kwa hivyo ninayo hapa karibu watu 20 ambao nitawatambulia. Ya kwanza Governor Gladys Wanga, ya pili Sir Charles Ong'ondo Were. Wache wakuje, wache wakuje, wakuje. Basi ya tatu nataka kushukuru watu wa Ngao, awasisi ya Homa Bay, Bwana Lilan, CPC County Commander. Nataka kushukuru Lilian Gogo daktari. Nataka kuikuvu Ivo Bara. Nataka kushukuru Fatuma Network. Nataka kushukuru Rosa Buyu. Nataka kushukuru Atandi Meli, MP Alego Usonga, Mheshimiwa Walter Owino, Mheshimiwa Senator wetu Beatrice, Richard Ogindo, Speaker yetu Julius Gaya. and also few members of the cabinet. Ivo Bara amefika, Kabondo Kasipul, CC Grace, Honorable Roslyn, Honorable Dennis Onyango, and Waziri wa Fedha Bwana Honorable Solomon. Tulisaidiwa na Secretariat Jared, Robert, Evelyn, Diana and Susan. Kwa hivyo nimeshukuru nyinyi, utaweza wave kidogo kwa wananchi. Nikimalizia, ngoja. Nikimalizia nataka kushukuru baba kwa ile kazi wametufanyia Homa Bay. Ametuletea governor na tena national chair ya ODM. Baba amefanya mzuri, amedonate to us the expert CPA Mbadi. Governor amefanya mzuri, mama baba amefanya mzuri, ametuletea whip yetu, whip yetu na bona. Sisi kama watu ya Homa Bay, sisi tunaombea baba. Kitu ile tutaweza mpea ni maombi. Akienda AU, na sisi kama vile tunasimama hapa, kazi yetu ya kuchunga shamba yetu ODM. Asanteni sana. Nataka kuchukua nafasi hii kupea sorry. Aya, ero yuora, ero kamana, asante. Thank you for a good job. Erokamano ahinya. I know you are going to be called to speak by our minority whip. You will have your time. Allow me now to call our MP for Kisumu West. I wanted to say West Kisumu, but it is Kisumu West. Jaber Nyar Kisumu West, the Honorable Rosa Akinyi Buyu. Aya, aya. Adwaro kakwayo gi muolo gi ng'uono ni mondo ot odhi kwath mondo watim gima wadwa timoni. Waduto wan jo ODM. Jakom pod nitie kamoro kacho rito ni mondo winje. Ni be wahero chama koso ok wahero chama. Koro kawacho ni ODM, tudwoko ni tuko tayari. Kachaka nuoyo ni ODM, tudwoko ni onge ringo. Uyiena koso kuyiena? Aya, ikane uru goku matin. Losuru goku. Wanachama ODM. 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 Ero uru kamano. Adwa nawach kama. ODM nitie gi National Executive Committee. I want to invite the National Executive Committee of ODM. Please come forward wherever you are. Please come forward from wherever you are. Biurabia, National Executive Committee of ODM. Thank you, thank you. Please come forward. National Executive Committee. Akwayo ni DJ, DJ. DJ tugane uru gimoro ka gibiro. National Executive Committee. Aya, aya, aya. Pinyo timo buru kasamja. Pinyo timo buru mina diamolna. Aywana waya nukinyo nyarabanu nanywana. biro na. Yeah, yeah. Adwa wuoyo godhiambo godhiambo. Adwa wuoyo goganda luo. Adwa wuoyo goganda luo. Jodongo kaw kong, adundo ber pinywa. Adundo kaw kong, anilando ber pinywa. Adundo kaw kong. Pini kitima maber timo din, kitima marach timo richo. Pini kitima maber timo din, kitima marach timo din. Samiwa wuoyo kong'inano mondi, sami wuoyo kong'inano mondi maber. Ani nyanudo sami wuoyo kong'inano. Karuoth ogwedhi kiriso gweri noganda. Karuoth ogwedhi to kiriso gweri noganda u. Ani karuoth ogwedhi to kiriso gweri noganda. Gik mawuok e dhogi moromo jawi. Gik mawuok e dhogi moromo inyi. Kiny kia ni ng'ato iri, ng'ama iri onge irori ni wuon. Aya, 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 aya. Susu. Erokamano, erokamano. Aya, aya. Adwaro ni let us take this opportunity so that you can see the members of ODM National Executive Committee. Ah, you guys come. No, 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 Weki. Introduce yourself and your nini. Che, che. Sorry. ODM! ODM! Kwa majina ni Rahab Robi Mungwana. Che. ODM! My name is Rahab Robi. I'm the Secretary for Publicity and Information, NEC. Chair ni mmoja na chair ni Gladys Wanga na chama iko imara. Asanteni sana. He's dead. ODM. ODM. Kwa majina naitwa Nixon Kakiri. Mimi ndio Secretary for Persons with Disabilities Affairs. We are here to support our governor, Governor Gladys Wanga. ODM is a big party for people. Kindly register as an ODM member. Thank you. ODM. ODM. Mimi naitwa Eddie Okech Mwokratego na mimi ndio Secretary wa Disaster and Humanitarian Affairs katika chama kubwa cha ODM. Hapa tumekuja ili to celebrate new chairperson wetu Gladys Wanga. Nitaongea wakati mwingine, asanteni sana. Aya, umera. Aya. Iluonga Jared Okelo, MP Manyando, manyocho landa yanga kaka Gachagua dhi dala, ane Secretary mar Public Policy, Economic Affairs and Propaganda. Mage gik matelo ne party mar ODM. Agango tariwo. Nyasaye ogwedhu, eroro kamano. Wababa hai. Wababa mpo. Kwa majina ninaitwa Fatuma Masito na mimi ndio women rep wa Kwale. Mwingine akikuja hapa ni photocopy. Na mimi ndio vice treasurer wa NEC. Sawa sawa. Nimerembeka sijarembeka? Wewe zuia hapo. ODM. Mimi naitwa Mheshimiwa Kakuta Maimai, mbunge wa Kajiado East Constituency. Kwa hivyo Kajiado tuko hapa, na mimi ndio secretary wa Social Program and Welfare. Tumekuja kusupport chair wetu Gladys Wanga. Thank you. Amjambo wana Homa Bay. ODM. Asante sana. Kwa majina naitwa Stella Koech. Mimi natoka Kericho County. Mimi vile vile ni secretary wa environment na vile vile mimi ni wakili. Simunipe makofi. Simunipe makofi. Tumekuja hapa kufurahia ushindi ama uteuzi wa Gavana Wanga, na tunasema sisi zote tunamuunga mkono. Tunamuunga mkono. Asante sana. Thank you, thank you, thank you. ODM. Siwasikii. ODM. Kwa majina naitwa Halima Daro, natoka Marsabit County, Moyale, border Ethiopia. Kwa hivyo baba akiwa huko ako safe. Asanteni sana. Mimi ni secretary for Special Interest Group. ODM. ODM. Sasa kitu ya kwanza nataka kushukuru Raila Amolo Odinga kwa hii vile amechunga pati yetu na vile ameacha pati yetu. Ameona ni muhimu aachie mama pati kama chair. Na tumefurahi sana kwa Governor Gladys Wanga ameshikilia hiyo kiti na tunamtakia heri. Kitu kingine tunataka vijana, naona nyote mko na smartphones. Baba anatafuta hiyo kiti ya AUC. Ni maraisi wa Afrika ndio watapiga kura, si wananchi mtandao. Lakini wananchi mtandao wale ambao wanaangusha baba, pia sisi tutumie smartphones tuwaangushe wao, si ndio? Kwa sababu baba ni representative wa Kenya. Kenya ndio imesponsor, imeweka baba huyo awe AUC. Tusikubali baba wetu Raila Amolo Odinga ashukishwe chini na mtu yoyote kwa mtandao. Tuko na jeshi la baba, nataka muingie mtandao na mutandike wale ambao hawana heshima na Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa NEC mimi ndio secretary wa International Affairs. Asanteni. ODM. Jina langu ni Ahmed Abdisalan, National Organizing Secretary ya chama. Nashukuru sana watu wa Homa Bay for giving us one Gladys Atieno Nyasuna Wanga, a great lady. And before her we had Mbadi, who was also a great leader. Hiyo tunasema thank you so much for giving us wonderful people. Secondly, vile muliambiwa, this is the biggest party, East, Central, South of Sahara and North of Limpopo. Sawa sawa. Na hiyo tumeattain kwa sababu tunajisajili chama, sio? Leo nawaomba mujisajili chama kikamilifu. Ya pili, tarehe 27 tutakuwa na elections ya chama. Mukiona watu wa kufanya elections hapa, tafadhali mushirikiane na hawa kikamilifu. Tuwe na amani na tuwe na imani kwa hawa watu. Sawa sawa. Ya mwisho, I want to thank Baba for the wonderful, and I repeat, for the wonderful work he has done in this country. Hii chama cha ODM ndio imeleta mambo ya devolution katika nchi, sio? Hii mambo ya devolution imeletwa na nani? Na baba na chama cha hii sheria mpya ya 2010 ambaye tunaenjoy sasa, nani ameleta? Baba is a great leader. He has mentored great people in ODM, and akienda AU, he's going to mentor great people in Africa as well. Asanteni sana na tuendelee mbele. Thank you so much. I thank you. On the same note, I want to give apologies for Deputy Organizing Secretary Mama Ruth Odinga. She was supposed to be here, but she's not feeling well. Apologies taken or not taken? Thank you very much. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Oklo wanga oklo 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 wanga oklo oklo wanga oklo oklo wanga oklo orundo rundo rundo gitiende onyono nyono nyono orundo rundo rundo gitiende onyono nyono nyono. Wanga hoye! Wapi wapi kelele na nduru za mrembo Mama Gladys Nyasuna Wanga. Sisi kule kwetu tunasema yeye ni mwanamke bomba, mwanamke shujaa, mwanamke wa kujiamini, mwanamke wa kujielewa. She will go beyond governorship. Wapi nduru yake? Nataka kumwambia Baba Raila Amolo Odinga, baba ambaye atakuwa baba wa taifa la Afrika, baba ambaye ukijidai unaweka mitego unajitega mwenyewe. Kweli si kweli? Ukijaribu kuweka mtego kwa baba unafanya nini? Unapigwa ngware, unajitega mwenyewe. Sisi kama wananeki wa chama cha chungwa tunataka kuhakikisha tumeregister in millions, tuwe na mamilioni ya wafuasi wa chama cha chungwa. Pia vile vile tunataka the coming grassroots election zikuwe na amani, kwa sababu baba is a peacemaker. Wangapi wanakubali baba is a peacemaker? Juzi na jana wakati kumekuwa na taharuki katika taifa la Kenya, Daktari William Ruto alijua Kenya haiwezi kutulia bila kiungo kinaitwa Raila Amolo Odinga. Baba ametuliza nchi, hajatuliza? Leo tunamuona Ali Hassan Joho ni waziri wa mining, tunamuona Mbandi ni waziri wa treasury, tunamuona Opiyo Wandayi ni waziri wa kawi. Baba anategeka kweli? Kwa hivyo mimi nataka niseme watu wa Pwani, tuko pale na Deputy Party Leader Abdulswamad Sharif Nasir, na tuko na waziri wa mining. Tumeweka lock, chama ni ODM, the party of the masses. Ongenga mababa Osenego, ongenga mababa Osenego, ongenga mawanga Osenego, ongenga mawanga Osenego, ongenga mawanga Osenego. Joey, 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 Joey. Asanteni sana. Thank you, Mishi. Thank you, Mishi. Walingane uru. I want to introduce the president of the Youth League of ODM, Mheshimiwa Ketora. ODM. Vijana mpo? Mimi ndio naitwa Ole Ketora kutoka huko Masaini. Mimi ndio nimekuwa president wenu wa vijana, na tunashukuru baba sana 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 sana, kwa sababu saizi mimi ndio the incoming MP, nachukua nafasi ya mtoto wenu John Mbadi. Kabla sijasema maneno mawili, nilikuja na vijana wengu wote wengi, kwa sababu hamtapata nafasi ya kuja hapa. Please just wave where you are. Jahom, I want you here, the host. Jahom, please. Asanteni sana. Marente, sema maneno neno moja kwa lugha yenu ya nyumbani. Jothurwa untie. Untie. Homa Bay untie. Siaya untie. Untie. Buchiek adier. Buchiek adier. Buchiek adier. Dakane joge Raila fuana kama joge Raila fuana Raila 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 Raila. Adwa ni piny ngima ong'e ni Raila jatendwa kawuono, kendo en e jatendwa kiny, kendo en e jatendwa ndalo duto. Koro wawero ne nang'o? Raila Odinga wakonyi kedo, Raila Odinga wakonyi kedo, Raila Odinga wakonyi kedo, mondo igol dhier e Kenya ka. Ero uru kamano. Thank you. Huyu ni Mark Jos, huyu ni Fidel. Just wave, tafadhali. Asanteni. Asanteni Fidel. Vijana mimi kitu moja nataka kuambia. Asego untie. An wuod Homa Bay ka. Urwako welo. Wabiro gi welo ka vijende te Gaucho, Mako Hure, we welcome you to Homa Bay. This is a land of endless potential. Donge. Asego umor. Dongo wategno. Nitie ng'ama bwogo waka. Dongo wategno. Ero kamano an wuod Mawego, Mawego kacha. Dongo uyiego wachno. Ero kamano. Ukijaribu kutega baba unajitega, si ndio? Niko hapa kushukuru sana chama chetu cha ODM kwa sababu ya hii kiti ambayo umempea Honorable Gladys Wanga, and I want to assure you, our chair, that on behalf of the youth of this party, we are going to give you maximum support until we ensure that the best gift we give to Baba ni kuhakikisha chama chetu cha ODM imesimama ngangari kabisa na kabisa na kabisa na kabisa. Asanteni sana. ODM. Haya, haya, haya. Haya. Ah, we Urumondi. Adwaro mondo introduce our Secretary General, Senator Sifuna. Sifuna is absent today. Sifuna odhi bedo election observer in Somaliland. Bende ne piny bed piny. Adwaro ni mondo Executive Director o represent Sifuna omosu matin. ODM! ODM! Nyinga en Oduor Ong'wen. Lakini akelonu mos makende moa kuom jagoro mongirore mar ODM ma en seneta ma Nairobi Edwin Sifuna. Umako? Erokamano. Mar ariyo, adwaro ni jogo matiyo e secretariat ochung' kama gintie ofwanu. Achiel kuom in ka. Mano kende. Sawa sawa. Aya, wadwa luongo department ok giwuo. Department mar Comrade Gen Z ODM movement. Onge wuoyo. Just the name. Where is he? ODM. ODM. An iluonga Philip Okech, Emeritus Congress Person, Kenyatta University. Chairman, Homa Bay County Youth Association. Wan kaka Gen Z, wan kaka yudhe, wawacho ni wachungi ODM. Yudhe ODM. ODM. Asanteni sana. Ero uru kamano. Thank you very much. In the Greater Rangwe, I have my colleague and co-host, the Honorable Peter Opondo Kaluma. Mheshimiwa Kaluma, Mheshimiwa Kaluma. Peter Opondo Kaluma is a member for Homa Bay Town constituency. As Honorable Peter Kaluma is coming, I'm requesting all members of parliament to move in front. Thank you very much. One word. After Kaluma has spoken, is going to hand over the microphone to our minority whip. Tadwana wach kama kadhi bedo piny. Jo Homa Bay te agonu erokamano kuom rwako welo maber. Kendo urwako welo gi kwe. The Greater Rangwe ero uru kamano kuom rwako welo maber. Wendwa ka udok to Nyasaye mondo otelnu, Nyasaye mondo ritu, Nyasaye mondo miu gweth. E nying Ruoth Yesu uwacho nang'o? Amen. Mheshimiwa Kaluma. Jothurwa, jothurwa, jothurwa. Sa ng'eny welo ng'eny, baba bende donjo e time. Ere jomorwako baba, wanegi baba wadgi. Koro wan wawacho ni wan jo OD. Chama chetu ni OD. Because this is the first function Baba is going to attend since he launched formally his bid to be the president of the African Union Commission. And because we have international media and media from across Africa, let me say something, then I'll say my last word and say it in English. Baba launched his bid yesterday. And we are giving Baba to Africa because he is our best. We love him very much. Baba has been in charge of the energy, roads, infrastructure, in addition to being the Prime Minister of Kenya. So we are giving Baba to Africa not because we are not done with him, but because we love him and we know Africa needs him to serve at this point in time. We are therefore welcoming Baba to this event as his first event in Kenya, to give him our blessings as the people of Kenya, because we believe by February, Africa Union Commission is going to be under good leadership, a visionary leadership, a leader who will unite Africa, a leader who will spur prosperity and development with the resources keeping in Africa. And so as Baba comes, the people of Kenya are here to bless him and to tell him, ni Baba yora yora, Baba timango. Agwambo yora yora, Agwambo timango. Ito bendadwa recognize Jok Mose Chungi Wuodwa. I want to thank in a very special way. I want to thank in a very special way the government of the Republic of Kenya and President William Ruto for standing with Baba in his bid to be the chairman of the UN Commission. Kaka oganda wang'eyo ni President Ruto emombuche wango Kenya ka kende. To wagone erokamano kuom riwore gi president mamoko mag Afrika komako bad Baba mondo obed jatelo maduong' mar Afrika. Jaduong' uyie. Omiyo wawacho nosiepewa wang'eyo to wasikwa bende watimo ang'o? Mogik, on behalf of Homa Bay, we want to thank the ODM party for recognizing Homa Bay twice. The outgoing national chair of the party is the CS for Treasury today, the Honorable John Badi from Homa Bay. And today we have Honorable Gladys Nyasuna Wanga, our governor. Ere jomoyie ni governor oti! Ere jomoyie ni governor oti! Erokamano. To the ODM party, as I end, I want to tell our party, the party we love so much, that you've not committed any error. Gladys has been our women rep, and she led us well. And she gave a lot of meaning to a position which people took for granted. Gladys Wanga is our governor, the first female governor west of Kenya, and she is leading us very well. Omiyo wakoni wadhi mbele. I have conviction in my heart of hearts. Jothurwa uyie. An gi yie chunya. An gi yie chunya. Ne from today that we've handed over formally the chairmanship of the party to Governor Gladys Wanga. The ODM party is going to the party to be the party of all women in Kenya. Jodala wa uyie. The ODM party must be the party of all youth in Kenya. Jodala wa uyie. And I can tell you, with the success we've seen in Governor Gladys Wanga, we have no doubt that the ODM party is only going to be stronger. Nyasaye ogwedhu ODM! ODM! Osiepe wanga wang'eyo, wasikwa bende koro wang'eyo. Ero uru kamano ahinya. Aya, aya, aya. Wamama untie. Jothurwa untie. Umar. Uil. Uchich. Uchiek. Abila bende chiek. Yiena uru mondo ka wachako, ubo ng'uono odwa. Wadhi mapiyo piyo. Abo chako gi luongo National Vice Chairperson. Nitie gima ne Honorable Rosa Buyu wiye owil go matin. Honorable Tiende Amolo. Bi abia ka okil, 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 okil kasri. To sama Honorable Okil biro, takwayo MPs, all the members of parliament, please come here. Hello, miauru itu, miauru itu, miauru itu. Haya, haya, haya. Hello. Hello. ODM. Wasudo kama. First, I want to invite Honorable George Aladwa to introduce, to just introduce the county chairpersons of ODM. And thereafter, I will invite my colleague, Honorable Dr. John Ariko, and then we proceed. Honorable Aladwa, please come and proceed quickly. Asante sana Homa Bay oye! Homa Bay oye! Asante sana. Nimekuja hapa kwa niaba ya machairman wetu wa ODM. Wako hapa machairman wote County 47, msimame mahali muko machairman. Nataka muwave pale muko watu waone. Just wave tafadhali, muwave. Asante machairman wote wa 47 counties wako hapa. Tumekuja kwa niaba yao na muunga mkono Mheshimiwa Gladys Wanga kama mwenyekiti wetu mpya wa chama cha ODM. Vile vile niko na chairperson women leader wetu Catherine Honorable kutoka Nairobi, Mheshimiwa Emotok majority leader kutoka Nairobi. ODM oye! ODM oye! Mimi mwenyewe naitwa Mheshimiwa Ladwa nikiwa chair of chairs katika chama cha ODM. Asanteni. Asante. Sasa secondly, Dr. John Ariko. Dr. Ariko, please come quickly. Adwa nyisu kama. Hello? Hello? Jomoyie nigi njo ODM tingna urubadu, tingna urubadu, tingna urubadu. Aya, we are introduce Dr. Aya, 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 aya. Aya, Koroling. Koroling. Ne, ah, koro linguru, linguru, linguru. Aya, aya, aya. Aya, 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 tosha. Okwabidhi nyime kokuling. Hatutaendelea until you keep Hello, quiet. hello. Let us give Babu aongee. Haya, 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 vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, majenzi tiagas, majenzi tiagas. Asanteni sana jokanyana muntie, kawuono wamor kabisa kaka wabiro kae e nyadhi mar ODM. Ere jomomor gi wachno kabisa. Kuom chairman wa mar ODM miluongo ni Gladys Wanga, I have no doubt this is a lady with three most important qualities. Number one, Gladys Wanga has the intellect to work for ODM. Gladys Wanga has the political acumen to work for ODM. Gladys Wanga has the energy and the passion to work for ODM. Therefore, Gladys Wanga has been tested and proven to be a leader who can deliver ODM to State House in 2027. Jokanya mria, jokanya mra, jokanya mtibim, majenzi tiagas. Mara Rio, I want to ask the Almighty God to give Baba Raila Amolo Odinga the wisdom to lead Africans, the courage to lead Africans, the strength to lead Africans, and lastly, a great health to lead Africans. Therefore, we wish Baba Raila Amolo Odinga all the best as he goes to AU. Na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda. Lastly, nataka niambie serikali ya kwamba wale majenziz ambao waliuliwa wote, serikali walisema watawacompensate. We want them to be compensated. Asanteni sana. Haya, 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 haya. Haya, babu osewuoyo koro waleng. Babu osewuoyo koro waleng, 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 waleng. Haya, waleng uru. Haya. Okil, okil, endelea. Koro miauru itu. Miauru itu. Nikech jakom chiegni chopo, to adwa ni wariemb gini. I'll speak in English. As you know, we are here on the homecoming of Her Excellency Gladys Wanga as the national chairperson of the ODM. The national vice chairpersons are two. First, let me allow Dr. John Ariko, mbunge wa Turkana South, who has come all the way and is the national vice chairperson, to greet you. ODM. ODM. Tuko tayari. I'm Dr. Rico John Namoit, National Vice Chair for ODM and Member of Parliament for Turkana South. We are here to celebrate. We are here to celebrate our chairperson, our ODM chairperson. So I want to thank God for Gladys Wanga being given the governor of ODM. Baba, I want to appreciate Baba for one thing. Baba has empowered women in this country. He has empowered Beatrice at school as the CS for ASAL and East African community. And again, he has empowered Gladys Wanga to be the chairperson of ODM. I want to say on behalf of Turkana community that we want to appreciate Baba and let Baba be Baba and Baba for life. Thank you. Thank you, thank you, thank you. The other vice chairperson is Senator Mwaruma. Asante. Homa Bay hoye. Homa Bay hoye. Tumekuja leo ili kumpongeza na kusherekea chairman wetu mpya Mheshimiwa Gladys Nyasuna Wanga. Ya pili, ningependa kumshukuru kinara wetu wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuamini kwamba wanawake wanaweza. La tatu, ningemtakia kila laheri Baba Raila Amolo Odinga anapowania kiti chake cha wenyekiti wa AUC. La mwisho kabisa, Gladys Wanga, nyota yako inang'aa mama. Asanteni, Mungu awabariki. Sakororach, jodalawa, adwa duoko microphone ne Milly. Nikech MPs ok nyal chung for this long. We awach mana nyinga, wach kosa we? An miluonga no Tiende Amolo, mjumbe mar Arieda. To an a national vice chairperson. Matiende ni Wanga tiyo ka, to wan watiye buoye. Ber koso ok ber? Ara koro we waduoki. ODM! ODM! My name's Honorable Christine Lemaine. I'm the vice chair of the party and I'm one proud mother today to say nimepata mama mwenzangu na ninajua mahali mama hako hakuna kitu itaharibika. I am one person who is really happy to have a partner today. As a I am the vice chair of the party na nimetoka Narok. Narok mumesalimiwa na tuko ndani ya ODM. Hatujatoka hata kidogo. Nashukuru. Thank you, thank you. Aya, aya. Jothurwa untie. Akwayo niya. Akwayo niya. Dong wadwa ni mondo wawinj wabunge mobiro kate. Ji oa nyaka North Eastern. Ji oa nyaka Mombasa. Joma nigi vuvuzela. Wegie uru matin. E, joma be chia, uchia mana ni ngwek tuweyo. Koro yiena uru mondo ami Honorable Masara moa Migori kaeto aduogo e Homa Bay County. Aya, mbunge ka mbunge minute achiel nikech wadwa ni ka baba donjo to baba dai direct. Baba ng'o? Aya. Haya, ODM. An gi wach achiel kende. Kawuono olos history e Kenya ka. Moloyo to wan kaka oganda mar onagi ni ng'ama miyo obedo jakom mar party maduong' to moloyo ni e weche mag devolution. The first governor ma ji nenogo hope e devolution en Wanga Nyawang'aya. Joma Bay, warituru Wanga nikech waneno kode mbele. Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano. Excuse me, let me give Homa Bay, please. Let me follow. Ah, ah, tafadhali. ODM. ODM. Gladys Wanga en nyar Wang'aya. Wang'aya nie Moroni constituency. Gimoro madongo nyaka bed gi tiende. Wan ema wagure mochopo kama ochope no, emi wamiugo. Ka ok urite maber, to obedo abeda jakom to waduoke Wang'aya e Moroni. Erokamano uru. Aya. ODM. Maong'ondo Were MP Makasipul, asante. Trend ndiyo hiyo. Chunga, chunga, chunga. Excuse me. Hello. Adwa ni mondo ami women rep. Women rep ma Homa Bay County, Bensuda. Erokamano. Vijana ria. Vijana tibim. Wamama kode. Wamama tialala. Adwa kawo odiechieng' ma kawuono mondo agone baba His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga moyie mondo Nyawang'aya Odiso obed e kom gi siende ariyo. Adwa wacho ne joma Bay County, mine nyalo kom koso ok nyal? Mine nyalo koso ok nyal? Odiso dhi riembo ODM. Wan bang'e mine te oelo tiende kanyo. Bensuda be wacho niya, wariwre te wachome ODM. Ivo Bara. ODM. Honorable Ivo Bara, Ivo Bara, Ivo Bara. ODM. ODM fire. ODM fire. Wagone baba erokamano. Gi party marwa mar ODM. Momiyo governor marwa kawuono walemone kaka chairman mar national mar ODM. Mar ariyo, wakwayo ne Nyasaye mondo telne baba dwe mar ariyo mondo bed AU chairman ka wan bang'e kaka jo Kenya. ODM. Hello. Let me give a chance to Honorable Dr. Christine Ombaka. Honorable Dr. Christine, you return the mic to me, please. ODM! ODM! En odiochieng' we congratulate Mama Gladys Wanga, Mama ma iluongo ni Simba Nyiri, the Lioness of Judah. Watraste gi party, kendo ageno ni ubed uchung' e party motegno. Kik uthog party, ubed loyal, kendo walemo ni baba oyud kom ma AU. Erokamano. The tallest man. Aluong nu the tallest man. Aluong nu the tallest man. Erokamano. ODM! ODM! Ma dipo kuome MP Makara Chuonyo. I wish the best of luck to Nyawang'aya. I wish the best of luck to our party leader, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And I wish well to the party at large. Thank you. Aye, aye, akwayo niya. Hello? Because we have many members of parliament. Tafadhali. Tafadhali, because Baba is about to land. Can I please just acknowledge you? Let me just acknowledge you. Nikiwaita unakuja mbele, cha inag ni huo baadaye. Nikiita jina unakuja mbele. Honorable Aduma Owuor. Honorable Aduma Owuor. Na kama ushaongea, hautaongea tena, tafadhali. We are just acknowledging you. Fuafuaya, tafadhali. Fuafuaya. Erokamano, erokamano. Honorable Irene Mayaka. Irene Mayaka, jothurwa nyako ni aneno uma kung'iye to kar kwayo 07 de. Tulinga linga. Kwaye uru 07 de. Honorable Peter Kaluma osewuoyo. Honorable Fatuma Masito, you have already spoken. Where are you? Just wave, wave, wave. Ashaongea. Tafadhali, asante. Honorable Daniel Manduku. Manduku, we utasema kidogo tu juu unatoka mbali. Kidogo kabisa. Manduku uko wapi? Manduku hayuko? Nimeambiwa Manduku, huyu ni Obadia. Lakini Obadia, Obadia, wewe ndio yule Obadia? Wewe ndio yule Obadia ama ni Obadia mwingine? Jothurwa untie. An Okembo miluongo ni Mheshimiwa Obadia Barongo, MP mar Bomachoge Borabu, Party ODM first term MP. Umor ka wabiro e celebration mar Gladys Wanga. Ok uyiena mondo apuonjue kata dho Kisii matin. Ka awacho ni abanto baminto mbuya more tuwacho ni mbuya tore sawa. Abanto baminto mbuya more. Nyasaye ogwedhu. Owacho mamit koso ok owacho? Haleluya! An kaka chief whip, konyisa ni mondo anyis ji orie right to girieyo, konyisa ni ji orie left to girieyo. Onyisa ni mondo ji ofulre, to koro onyisa ni mondo awenegi chance giwuo. If you are a member of parliament and have mentioned your name and you have not spoken, you can speak for a minute. Mayaka, come. Jaberni to kwaya uru 07 de. ODM oye! ODM oye! Mimi naitwa Irene Nyakerario Mayaka, nominated MP kutoka Nyamira County, na najua watu wa Nyamira wamejaa hapa. I want to tell my sister, Honorable Her Excellency Gladys Wanga. Congratulations, Gladys Wanga. Gladys Wanga, I know you are reliable, you are remarkable, and you are reliable, and you are relatable. And I want you to lead this bandwagon and ensure that as ODM, tunafanya rebranding, revamping na recruitment. Kwa sababu hii chama ndio chama ya kila mtu, ndio chama ya wananchi wa Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Honorable Aduma Owuor, if you want to speak, you can come back tafadhali. Tuko hapa na Honorable Anthony Oluoch kama huko. If Honorable Anthony Oluoch has gone, we will have Honorable Fatuma full network. My network maji kaugi Migori kocha. Wamama hai! Warembo hai! Sisi kama wamama tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kuamini ya kuwa mama anaweza. Mama anaweza wezi. Mine nyalo koso ok nyal. Nyawang'aya wang'awi malo kendo walamo Nyasaye nomed ng'awi ming'awri mane pok ong'awgo dhako moro amora. Haleluya. Omera yiego wang'awe, wang'awe koso ok wang'awe? Wang'awe koso ok wang'awe? Ayiena uru mondo aluong Honorable Walter Owido. Haya, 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 haya. Kwanza tunataka kushukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kuchukua kiti ya ODM apeane kwa Mama Gladys, kwa sababu aliona ya kwamba Mama Gladys ni mchapakazi na anaweza endelesha chama. Sasa kama mwenyekiti wa chama wa Migori County, nataka kuhakikishia Mama Gladys ya kwamba tutamuunga mkono kwa hii kazi yake, na tuhakikishe ya kwamba tumerecruit watu wengi zaidi, hata wale watu wetu ambao walikuwa wamedanganywa wakaanza kwenda kwa vile zile vyama zingine. Nataka sasa kuomba warudi nyumbani waone vile ODM sasa iko na young leaders na tutaiendeleza vizuri. Asanteni. Before I call the next person, the driver of Probox, Probox KDE 580B, wuoge ndara, idino neji. Probox KDE 580B, ye iwuoge ndara. Yiena mondo aluonge chairman dwa mar duol, Honorable Dr. Nyikal. Jo Homa Bay ukwe, Jo Homa Bay umor, bende urwako kom ma Mama Gladys Wanga oyudo. Urwako. Ere party mugone erokamano kuom miyo Mama Gladys en ang'o? Jatelo moketo Mama Gladys mondo yud tijni en ng'a? Raila Amolo Odinga. Miyo jo Homa Bay bende ubiro konye tich mondo ti kaka notiyo e gavana, kaka otiyo e women, ubiro konye. To the press, we as members of parliament, we are confident that Gladys Wanga will be able to steer the party as the chairperson. There are two most important aspects of this party. One, it is the most national party that put together all Kenyans. We are sure she will keep that. It is the party of the people that keeps the government in check and fights for the people whenever that is wrong. We shall do that, and she will do that, whatever arrangements we have in the country. Erokamano jo Homa Bay, urwako Wanga. Erokamano chairman. Honorable Nabina Bwera. Honorable Nabina Bwera uko hapa? Ashaenda. Wacha niite Ombane ashaongea. Honorable Ariko John ashaongea. Honorable Tom Odege. Jo Homa Bay untie. Mang'eny ji osewacho yiena uru akel congratulatory messages mar jonyatike ne chairman marwa Gladys Wanga gi entire team obedo led ga Nyang' Nyong'o gi wa gi jakom marwa maduong' Raila Amolo Odinga. Ero uru kamano. Erokamano, wadwaro machuok machuok magine kamano donge mamit. Honorable Kakuta Maimai, uwinjo kaka gia mabor. ODM. Tuko hapa kusupport chair wetu Gladys Wanga. Baba akisema ni huyu, nobody will question. Kwa hivyo sisi tunajua Gladys Wanga ametosha kuwa chair wa party wetu, na sisi tuko hapa kushow our support and solidarity. Na mimi na represent watu wetu wa Kajiado, na mimi najua they are following kwamba sisi tuko ODM ndani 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 kabisa. Asanteni sana. Thank you. Mano amane imasaini. Let me call Honorable Beatrice Elachi. Ber kosok ber. Juma Bay untie. Haya, weka mkono salamu ya Nyasuna, Nyasuna ya gavana, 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 gavana. Today we are here to celebrate what we call history. That today we want to thank Baba for giving us an opportunity to be trained in his leadership, in his academy, the Raila Amolo Academy of Politics. And that is why you have kept the map for the women of Kenya. And today I want to thank you for giving Gladys Wanga, the governor of Homa Bay, to be our chairman of ODM. And we know as women, we shall assist her to carry the flag, to ensure we shall flood the Kenyan country. And even the president will know there's a party called ODM. But we want to tell you, Baba, as you go to AU, may the Lord God, our God, give you grace, give you mercy, give you victory. ODM! Thank you. Awinjo ka wuoyi moro wacho ni nyako no bore ka budho. To koro kobore ka budho, ato koro abora kang'o? Mandas koso ang'o? Ka watermelon. Ah, watermelon nying marach. Abora ka mandas. Honorable Dr. Oundo. Honorable Dr. Oundo ameenda. Honorable Paul Abuor. ODM. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Rongo, nasema pongezi sana kwa Gladys Wanga kuchukua ushukani kama chairman wa ODM. Tuna imani ya kwamba utaweza kuweka chama ya ODM kuimarisha ikuwe na nguvu zaidi. Asanteni sana. Erokamano Honorable Kaunya. ODM. ODM. Mimi kwa niaba ya watu wa Teso Kaskazini Na kwa niaba ya watu wa Busia ambayo tumekuwa na mwenzangu ambaye ametoka Bwana Oundo, ningetaka kupitisha kwanza pongezi kwa mama kiongozi wetu Gladys Wanga kwa kupewa kiti cha chairman ya ODM. Pili, nataka kutakia kila laheri baba kwa ile uchaguzi ya Afrika aweze kutuongoza. Na mimi nataka baba, hata ukiwa huko bado uendelee kutupatia ile mawaidha yako mazuri ili chama iendelee kukua zaidi. Asanteni na Mungu awabariki. Asante Honorable Kaunya. Atandi Meli. Haya, haya, ODM. ODM. Basi, my name is Honorable Atandi Meli from Alego Usonga. I bring messages of goodwill from the people of Alego Usonga to Gladys Wanga, the chairman of the ODM party. Gladys Wanga is a vibrant leader who became the Secretary General of Kenyatta University Student Association in the year 2000. And I know that her nomination as the chairman of the ODM party is going to make ODM party one of the most vibrant parties in Kenya. I want to say that Baba is going to become the chairperson of the African Union Commission, and she is going to do a good job to transform Africa, to make Africa a continent for all. Thank you very much. Honorable Atandi, asante. Honorable Orero. An iluonga ni Mwalimu Orero. An arito bedroom mar baba. To an migogo maka. Migogo wang'e riek ng'iyo magul, lakini kawuono tamo wang'a ober, wabiro bugo. Wereuru kamano ubed maber. Short and sweet go emwahero. Honorable Gertrude Mbeyu. Ber koso ok ber? Eto tuore capsule koso tuore ang'o? Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Nani anasema Mama Gladys Wanga anatosha uchea? Nyosha mkono kama mimi. Homa Bay hoye! Naitwa Mheshimiwa Gertrude Mbeyu. Mpokee salamu kutoka Kilifi County, County 003, ambayo hiyo ndo ya kwanza kupeana 100% leadership ndani ya ODM Kenya nzima. Mumepokea salamu? Mpokee salamu za gavana wetu ambaye ametumana salamu, Gideon Maitha Mung'aro yuko na sisi leo hapa, japo hajafika, DG wake yuko pale. Mimi naitwa Mama G, Mama Lao wa ODM ndani ya Kilifi, toto la baba Raila Amolo Odinga. Nani anasema baba aende AU sisi tuweze kufurahia? Si baba aende aongoze Afrika nzima? Sio ni furaha ndani ya ODM? ODM nyumba kuu. Tubarikiwe sote, tumuombee baba, tuombee Mama Gladys Wanga ashikilie ODM. Kila mtu arudi ODM, si ndio? Hii ndio chama. Wale wengine wamehanyanya huko, naona wanarudi, na chama ni ODM ndani ya Kenya. Kilifi County iko imara. Asanteni. Mine otegno koso ok otegno? Chuo ema koro wamanyo. Mine ochiek koso ok ochiek? Chuo ema wamanyo. Honorable TJ Kajwang'. TJ Kajwang'. TJ Kajwang'. Chief Justice mwenyewe. TJ Kajwang' ameenda. Oh, ameenda. Tuko hapa na Honorable Lokiru Ali. Lokiru Ali, as we are waiting for TJ, Jothuru abedo prefect ne wabunge betek. Nikiwage gi budho matin moro iye osewang'o bet piny. Wait, we still have members who have not spoken here. Esther Pasaris, ulikuwa umeongea lakini sema tu because ni wakati wa MPs. Dari Kombe nitakupatia after Esther. Joe Homa Bay, untie. Mimi nataka kuambia kitu kimoja, sisi ni watoto wa baba. Ha? Sisi ni watoto wa baba na sisi ni jeshi ya baba. Sitaki kuona mtu yoyote anaangusha baba kwa mtandao. Tuwe chanjo kabisa. Raila afike AUC na heshima yake, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ya ere jomo yie ni mondo Chief Justice koro wuo kodu. Aya, aya. Aya, aya. Mapambano makali. Mapambano makali. Ma iluongo ni TJ Kajwang' aka Chief Justice. E mae mi minister mar chwadruok. Koro tim niya, wabiro kaendi mondo wapak Nyawang'aya. Nyawang'aya wayudo ka koro iromo thum. Kendo koro wayie ni in chairman-wa. Kionge gi mandi to wabiro miyi mand. E nikech wan waseyie ni watiye bwo mine, ok kamano? E koro kaka Chief Justice, o, wan koro wan loyal e bwo mama, ok kamano? Koro chuo maka, ting'uru badu. Yaye chuo maka, ting'uru badu. Bas koro ting' badu ni in loyal e bwo miyo. In loyal e bwo miyo. E to mine be terwa uru mos. E terwa uru mos. Ng'ato ne berna kaendi noya gini, ng'acha nowinje. Jagini cha nowinjo. Homa Bay ke okia jagini cha. Nyasaye achiel ng'at cha mitna. Ng'at cha mitna nikech oketo gicha mayom. Ok kamano? TJ Kajwang' koro iketho wachni. Adwa nyisi ni wan kaka joma mine wasiro Gladys kaka chairman-wa. Joma chuo, TJ Kajwang' onyisou nuti e bwo Gladys Wanga. Owacho nuti koso ok uti? To nyaka utigo gi a lot of trust. Owinjore koso ok owinjore? E, wan ka gi apologies mag MPs ma Mombasa amiyogi mondo ginwo. Mimi naitwa Fatuma Masito na ni county MP kule Kwale au women rep wa Kwale County. Kwanza niwaletee salamu za kutoka Kwale. Kwale inasema iko ODM. Sawa sawa. Chengine ni washukuru ndugu zangu wa Homa Bay kwa kuweza kumchagua dada yetu Gladys Wanga. Watu wa Homa Bay, we salute you. Tunasema asanteni kwa kumpatia nafasi hii huyu dada. Chengine ni mshukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kuweza kumpatia mwanamke wa kipekee nafasi ya chair wa chama chetu cha ODM. Na pia nitoe salamu zile vile vile za Kwale. Niko na chairman wangu wa chama Mheshimiwa Mwanyoha ako ndani ya Homa Bay. Asanteni sana na Mungu atubariki. Homa Bay hoye! Nataka kutoa apology ya chairman wangu kutoka kaunti ya Mombasa ambaye ni Mheshimiwa Dhi pamoja na Secretary General. Nitoe pia apology ya wabunge wa Mombasa County, Mheshimiwa Bezimba, Mheshimiwa Machele, Mheshimiwa Marimwinyi, Mheshimiwa Baditwali, Mheshimiwa Faki na County Women Representative. Alafu niseme Mili, naona tumeboeka kidogo. Wacha tuimbe nyimbo moja. We'll bring it up to. Haya, nataka nimwambie baba, our dream has been actualized. We wanted to have a woman in the top hierarchy of the party. And today, Baba, we are celebrating one strong woman, our hero, Gladys Nyasuna Wanga. Na mimi nataka nikuimbie nyimbo ya Kiswahili. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama. Anaweza mama, mama huyo, mama, kuongoza mama, mama huyo, mama, atakomboa mama, mama huyo, mama, na vijana mama, mama huyo, mama, jimama hilo Gladys Nyasona Wanga. Asante Honorable Harry Kombe. Hallelujah. ODM. ODM. Mimi kwa majina ni Mwalimu Harry Kombe, mjumbe Magarini, na niko hapa kumpongeza Mama Gladys Wanga, Governor Homa Bay. Ukitaka kufaulu, Lazima uwe na mama hapo mbele, mambo yataenda nywee. Pia vile vile ni shukuru ya kwamba Afrika inaenda kuwa na kiongozi mpenda amani ametufanyia hapa Kenya, na nina hakika hata huko Afrika atatufanyia kazi nzuri. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. ODM! Ah, yawa. Ah, weuru bae. Sami bae no ting'e ni mheshimiwa migoyo timo makosa to osekwa ng'uono. Security wek dhi marach gi ng'ama ah, bed mos, bed mos. Ah, che, ah, wan ka gi speaker. Speaker ma Nairobi. Speaker ma Nairobi. Aya, aya. Joboma be untie. Joma be umor. Elo speakers mag ODM. Nyinga iluongo ni Ken Ng'ondi, speaker ma Nairobi, Wuod Kagan, Marangwe, Homa Bay County. Ne nyawang'aya wagoni erokamano maduong' kuom keto nying Homa Bay e map mar piny kaka the first woman to become the chairperson of the biggest and the largest party in Eastern Central Africa. Amoso ujo thurwa ne okweuru. Koweuru mos ne jokagan. Erokamano yienauru mondo aluonge secretary ma National Election Board mondo iwachnue matin kuom mabiroge. Iluongo ni Mr. Thairo. Asante sana kwa heshima ya kinara wetu party leader na kwa heshima ya na waheshimiwa wote ambao wako hapa, viongozi wa chama. Naomba nizungumze na nyinyi kuhusu uchaguzi, uchaguzi wa ODM. Naomba munisikize vizuri. Uchaguzi wa ODM wa polling station utafanyika tarehe 27 ya huu mwezi wa 11. Tarehe 27 mwezi wa 11. Jaribuni nyote mfike kupiga kura kwa polling station zenu. Uchaguzi huo utafanyika kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Lazima uwe katika polling station kati ya saa 4 asubuhi na saa 8 mchana. Na huo tunachagua viongozi mainstream viongozi 10 kwa polling station, youth viongozi 10 na women viongozi 10. Na katika hao viongozi tunawachagua watu ambao ni walemavu na wale ni minority, lazima wawe hapo ndani. Na pia tunatakikana tutumie njia mbili za uchaguzi. Sikizeni, tutafanya uchaguzi kutumia consensus ama tutatumia simple voting by raising our hands. Ninawaomba wana ODM tufanye uchaguzi kwa amani. Amana hii ni friendly match. Tuchaguane viongozi wote kwa njia ya amani. Na mujue kila mmoja lazima uchaguliwe kwa polling station. Bila hivyo huwezi pigania madaraka yote ya wodi ama hata ya county ama ya sub county. So uchaguzi unaanza kwa polling station. Ndio the most important election katika polling station. Asante sana. Niko na salamu za chair Mheshimiwa Emily Awita, hakuweza kufika lakini yuko pamoja na sisi, pamoja na Mheshimiwa Hamida. Na tunaomba pia mshirikiane na county election coordinators ambao wako katika kila county ili uchaguzi uende sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. We were supposed to call the senators, but we will do it after Baba arrives. Baba is about to come. I would want to say, Oron, Oron, are you around? Honorable Oron? Oron, Oron. Oron, pod nie yo biro. Pod en e yo biro. Koro beda beda mos. Let me say something in English. Donga wach ke Kisugu kata wacho mara to bwatieka tieka. Kato koro waikore wamiel kwarito baba. Ero jomoyie ni rwako baba. Ah, bas. Koro wawacho niya. Let me say something in English first. As ODM, which is the biggest party in East, Central, and Southern Africa, I want to say that we have donated our experts to the government. That does not mean that we have become part of the government. We are still ODM. And we have gone in that arrangement, but we have kept our values. And we shall be the conscience of their government. If there is anything wrong that is happening in the government, we will continue to call it out. Like right now, there are very many women who are being murdered. And we want strict action by the government to stop the killings of women. So we will continue calling out where we think there is bad action or there is inaction by the government. Jothurwa, an awacho mana achiel kata obuketonwa mana ngoma to wamiel kwarito baba. Ere jomoyie ni mondo wawach warit baba? Aduma nika. Where is the Speaker of Siaya? Sure. The Speaker of Siaya and Aduma. Aduma, hawa watu wanakuita na uko hapa. Tukubaliane hivi. Aduma, Wewe jokidwaro ni utatupea mondo iwuo nafasi. kionge to wadhi mbele. Waseluonge obiro koro rite uru. Awacho niya, ene obiro. Awacho niya. Awachi koso kik awache. Wan kaka mine wasenyisou ni wamor gi kom momi Honorable Gladys Wanga. Kawuono ochalo ka gima obi ton mo e wiye. To kaka notimne Musa ewi got. E bed wasenene, osebet omera. Omera bed mos kata gavana nosekweri koro idwa chendo. Bed mos go kode ng'ama kia donge ang'e. To nikech oseton mo e wiye, wasire ma ka in ng'ama dwa pinge to koro ichieni nikech ng'ama Nyasaye osetono mo wiye imiyo mana respect. Adieri koso ok adieri? To Musa be kanosea e wi got, Nyasaye nomiye the 10 Commandments. Omiyo Gladys, Honorable Gladys Wanga Nyawang'aya be sani wamiyo 10 Commandments mag party. To 10 Commandments mag party wa, commandment number 1 wacho ni democracy. Commandment number 2 wacho ni democracy. Commandment number 3 wacho ni democracy. Nyaka commandment number 10 wacho nang'o? Nyawang'aya akwayi niya, ikawo itelo ne on behalf of ji te, to sana sana on behalf of mine. Kik ikuod wiwa, ting' party malo, that is one. Number 2, deal gi sangwenya ma sama ji ochung' e party ka ni to koka miyi diel, ni to koka miyi pesa, ni to ok iyud certificate. Awacho koso ok awacho? Gavana, yie ikonywa gi that issue. Wantiere ka gi osiepa mokode ma speaker. Urwako wach omosu koso kik omosu? Okode moski. Ah, joma be untie. Urwakowa. Adwa nyiso ni wabiro kod MCAs mawuok Siaya 42. Urwakogi. Wan gi jo Siaya kod gavana gi sirikal duto urwako. Wan waonge mang'eny, wadwa mana wacho ni odiochieng' ma kawuono wa wish Nyawang'awa the best of luck. Will as many as of the opinion ni Nyawang'awa obed chairman say aye. And will as many as are contrary opinion say nay. The ayes have it. Asante. Awinjo uneno kora mokelo kanyo. Yiena mondo hand over the program ka warito ka jakom osedonjo koro kwabo luongo senators. Aduma pok obiro, warite. Eh. Thank you. Go Thank ahead, you. go ahead. Thank you, our chief whip in the National Assembly. Makofi mazuri ya Mheshimiwa Millie Mabona. Sasa tunaenda awamu nyingine. Mgeni wetu rasmi kwa dakika 4 na sekunde 31 atakuwa na jaja hapa. Kabla tuite mwanamuziki hapa, lazima kila mmoja ashuke chini. Wapiga picha mlio hapo, mumezuia Ker Odungi Randa na wageni wengine mashuhuri. Naomba nyote tafadhali, na upande huu sasa, hapa isalie wazi kwa heshima, kwa sababu tunaenda awamu nyingine. Wakati wanaleta, hata mimi najua Kiswahili kidogo, ingawa si mdomo changu. Wakati wanaweka hiyo muziki, naomba Makoure aje hapa wasalimie. Lakini ningetaka kuambia wamama, muangalie, mlikuwa kwa sisi na Makure na Makoure ako hapa. Kama ulikuwa kwa sisi kama mama Gen Z, ingia ODM. Kasmuel Makure. Check, check. Yes, check, check, check. Check, 1, 2. Check. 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 1, 2. Check, 1, 2. Check, 1, 2. Haya, koro malo matin. Check, 1. Check. Technician, keep this mic open at all times. I will switch it off myself if I need to. Na sasa wananchi wapendwa, ukiangalia kwa umbali utaona pikipiki 42 zinazoongoza msafara wa mgeni wetu wa heshima. Na wakati anakuja, naomba njia safi iwe, askari ambao walinda usalama mita 3.5 upande wote. Wakati huo huo, wale mliosimama hapa, naomba msonge pembeni ili wageni waone yale yanayojiri hapa. Tafadhali, tafadhali sana, tafadhali sana. Masi, msanii Masi, songea hapa. Pima temperature ya watu kama wako tayari. Haya. ODM. Haya, nataka tuvue kofia tafadhali. Kama uko na kofia ya chama ya ODM, mahali popote, vua vua, shika kwa mkono, tuvue kila mtu, hadi VVIP, hadi MCS, weka hivi juu, weka juu, peperusha, peperusha, sioni, sioni chama cha ODM, VIP sioni, sioni, MCS sioni, sioni, sioni. Bas, chama cha ODM. Opicho. Check, 1, 2. Endelea bwana. Asolo. DJ, technician. Sawa. What do you want? Oh, oh. DJ. Check, 1, 2. Check, 1, 2. Ongeza kidogo, ongeza kidogo. Check, 1, 2. Era chui chui timageno binena. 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 Oh, hey. Mungu alumina jinsi Mungu nijawa sauti yangu. Oh, oh. Simba Mungu alumina jinsi Mungu nijawa sauti yangu. Oh, oh. Yoturaka kongera ndi mabere na chuli ruodwa sana woni kingi. Yolani Yoturaka kongera ndi mabere na chuli ruodwa sana woni kingi. Gavana Mombasa County. Paradokera para tiendo baba atiendo woni nyingo. Ni pero Waziri mwenyewe, waziri mwenyewe, waziri mwenyewe. Hassan Ali Joho. Unamita. Seneta wa Gesa, gesa. Narok. Ala. Simba jike huyo. Sauti yangu. Mheshimiwa Soti. Mheshimiwa Simba Arati. Mheshimiwa Seneta Okati. Kamau wa Raila, Raila wa Kamau. Umundu kaluma usunagesagesa aibobara Mama Aisha mwenyewe. Ah, kuja, kuja, kuja. Shibabugo Ibobara We. Asike Simbabugo Waziri mwenyewe. Ah. Mheshimiwa Nyikal. Mheshimiwa Nyikal. Mheshimiwa Walter. Aisha Mohamed. Nairobi County, Catherine Okoth. Waziri mwenyewe. Asante sana Otile. Alili, Alili mwenyewe. Okobo sirikal. Walter mwenyewe. Yakach ni malu. Yakach. Akuba. Aduma wanawar. Aduma wanawar. Simba. Mama Full Network Fatuma. Irene Mayaka. Gertrude Mbeu wewe. Jasuba. Haya, asante Jasuba, asante. Asante Jasuba. Jasuba, erokamano. Erokamano Jasuba, kata kata kata. Jasuba, asante. Asante, asante. Haya, next namuita Mheshimiwa Agodi pia. Agodi achape kitu. Alafu tutaita nani? Emma Jalamo. Wangapi wako tayari? Okinyo Kanyalego. Aya, Agodi twende kazi. In mitala molo. In mitala molo Raila tibiro wito komo mangungu. Joma be untie. Agodi wuod Onyango. Agodi wuod Onyango. Jakamalumbe chieng' adenge nadi. Wiri chando chunya. Agodi wuod Onyango. In mitala molo. In mitala molo Raila. In mitala molo. In mitala molo Raila tibiro wito kom mang'ongo. In mipinga molo, in mipinga molo Raila tibiro wito kom mang'ongo. In mipiem ga molo, in mipiem ga molo, in mipiem ga molo jabondo tibiro wito kom mang'ongo. Gachagua nyocho pingo Raila sani ywak malit. Gachagua nyocho pingo Raila sano ywak malit. Gachagua to ywak malit. Gachagua to ywak malit e irabolo. Gachagua nyocho pingo Raila sano ywak malit. Gachagua nyocho pingo Raila sano ywak malit. Aya, Godi asante sana, Godi asante. Agodi asante, Agodi. Mheshimiwa Godi asante. Arititi, arititi. Aya, mambo bado. Nataka nimuite Emma Jalamo. Emma Jalamo, Emma Jalamo. Emma Jalamo, Emma Jalamo. Aya, samahani. Naomba tupeane nafasi kwa jukwaa, turudi nyuma kidogo. Naomba nafasi. Tutakuja. Nitaitana kwa mpango. Tutakuja. Ngoja kidogo. Ngoja, samahani. Naomba sote tuketi kwanza. Sote tuketi kwanza. Sote tuketi kwanza. Aya, naomba tuketi kwanza. Na hapa sasa unipe nafasi. Ndugu yangu. Naomba hivi. Kama mumeangalia hewani, unaona helikopta hiyo aina ya B454, helikopta iliyotengezwa Ujerumani ikitua shwari salama wa salmin, ikiwa imembeba mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo. Imekuwa ni safari mrefu kutoka mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo alifanya mkutano wa faragha na marais 44 wa Afrika. Ndugu zangu, ni furaha kubwa, ni baraka kubwa kuwa na mtu kama Raila Amolo Odinga kwa jamii. Nauliza, wangapi wako tayari kumkaribisha Raila Amolo? Basi kwa hiyo, hapa kwa jukwaa, wapiga picha wote naomba musalie pembeni, ili nibaki na sehemu safi ya wapiga picha. Na nishukuru wapiga picha Kenya nzima, wanahabari Kenya nzima, wanahabari Afrika nzima, wanahabari bara Europa, wanahabari bara Amerikani, wanahabari bara Hindi.